Mwene jo hala e chiro manyamlori e Kisumu ne omonjo apise mag ten boma ma Kisumu banka giyudo ka omuk choche kod rangach madonjo e chiro no. Johala go mane ni kod ichwang' ne dwaro mondo tend boma no kotelne kod abala wango lernegi ni en ng'a manyotimo tim makamano. Mae timore seche ma ten boma ma Kisumu ne oriko segolo milome moro johala go daro wuog e chiro no gidhi e kar ohala ma Uhuru Business Complex. Johala go nyocha osemako bure do mar geng'o darogi. Ninyo wawuok godhiambo ka wadoke utewa to kawa kaka chopo saa 7 gotieno to askari gonwa simo ni chiro imuko. To sama chiro imuko no ne wakao kes mane watere court. Kane wasetero kes e court ne wabed gi jo county mane wawinjore kodgi. Koro giweyo weche mane watimo mag winjruok to gibiro gimuko chiro. Kata nyoro kanyo wane court nyo miwa stay order ni nyaka kes wa room e kawa nyalo wuok e kinyalo muk chiro. Koro wakwayo the authority moloyo the national government ni en sama nyaka giwuog oko nikech wakwedo gimotimore ni okang' mamalo. Kendo wapenjo gi dwol achiel kaka jo chiro ni governor ni kanye, because governor ong'ado tudruok ne gi jopiny kata gi jo ohala. Gima koro waneno kani ok onego timre e oganda wan jo ohala ka. Notice waonge go. Correct. Notice waonge go. Akwara ilo molodinga. Wakedo ni kedwa demonstrate. Ni mondo wayu teko mar Kenya. To kendo podi chakinya swaka. Wuoge oko mondi wuogini. Ijo DCI be. Wainyore. Gavana wetu Anyang' Nyong'o pamoja na mbunge wetu na MCA waangalie hii maneno kwa undani na kwa ufasaha zaidi.